Irio nade jahera mar penj laktar machiegni. Penj laktar ikelonwa kod CIC Group. Ngimani en mwanduni. E kambi mar okumba mar CIC, wan gi yie ni okang' mora mora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro mi okumba mochwiny mar rito ngimani. Kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth minindo e od thieth. Klinik mag mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel ma biro riti ponono ni yudo masira nono maonge chudo mora mora mar omenda manyalo romo siling $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang', tiende ni higni 60 kadhi nyime, wabro kelo ni Seniors Mediplan ma bende dhi bedo jakori e higni magaeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche motimo tama, kamoting'o nyaka riti pacho e kinde weche mamoko. To kaponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sacco, CIC Cop Care Medical Cover emowinjore kodi kachiel kod familia mari. Ka CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te, omiyo kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani gi nyithindi kawuono kod okumba ma thieth makare mar CIC. Gimadwa ni mondo mitim nyakwara Mugia Jwang', mondo mi yudo okumba mar thieth kod odiochieng' ma kawuono, ornwa ote machuok kitiyo gi wach mar medical cover, kaito iore namba mar 224771. Ore namba mar 224771. E kambi mar okumba mar CIC en wacho gitimo. Kamora mora ma intiere machiegni mondo wachak chenro mar penj laktar, ka bende ka uthulo ni marwa daktari wa obonyiso wa ni nyinge ng'a, en nyakanye olonye weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel machiegni e penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. An nyinga en Claire Winoseno. Homa Bay County, an Nyagwasi, Nyasuba. Kidhi matut kamoro miluongo ni Agolo Muog. Koro amor sana odiochieng' ma kawuono ni uluonga kae Ramogi TV mondo wa puonj jopiny e weche mag ngima. Atiyo Avenue Healthcare, inya yuda branch mar Junction Mall, Ngong Road. Kanyo ema kuma ntiere sana, lakini inya yuda branches moko go, but Ngong Road ema kuma antiere sana. An daktari miluongo ni general practitioner, mano nyiso ni ang'iyo ji te. Obed nyithindo, obed jomadongo, obed mine, obed dichuo, wang'iyo ji te. Koro kimedo somo, kibedo specialist, but sani an general practitioner. Amor mokalo Dr. Claire mar bedo kodi e chenro mar penj laktar, to kokwa ketho kinde kata matin adwani wagoye mbaka kutendre kod chandruok mar H. pylori. Ma en ang'o daktari? Koro H. pylori en bacteria. Bacteria gin gima waluongo ni infectious agents, mago gik makelo tuo. Koro H. pylori ma bacteria ma pondo e ich mar ng'ato. En bacteria ma ochamo ich, okelo tuo miluongo ni gastritis. Gastritis en rewruok mar ich. To koro H. pylori ni koko thiedhe, onyakelo kata gimiluongo koro ni ulcers. Ulcers gin adhola mag ich. To bende kokithiedhe, onyamedore mokel cancer mar ich. Koro e gik makelo rewruok, ntiere H. pylori en malo, en namba achiel e gik makelo rewruok mar ich. Ntiere yedhe moko kendo miluongo ni NSAIDs. NSAIDs gin yedhe kaka Brufen, diclofenac. Koro H. pylori gi yedhe gi, mago e gik mantiere malo, e gik makelo gastritis, mago rewruok mag ich. Yes. Mama no kori ng'eni wasedonje complications kata chandruoge manyalo biro ponono ni ng'ato kothiedho H. pylori. Kata kamano wabo keto maino e H. pylori wang'eni kaka onyalo biro, kaka ng'ato nyalo yude, kato kaponono kothiedhe emonyalo kelo ulcers, adhonde mag ich, mabende kokothiedhi to nyalo kelo nwa kata chandruoge mang'eny kaka ni wacho ni cancer mag ich. Seche mowacho ni gin kute kidieny mar bacteria, gin kute makelo gikelo tuo e dhano. Gikelo tuo e dhano. Kute gi wanyalo yudo gi nang'o kaka oganda? Koro H. pylori ni inya yude oluore gi ler mar ng'ato. Koro ma bacteria ma dhano yudo kokidak kuma ler, imodho pi mok ler, ichamo chiemo mok ler, idak kuonde ma onywandore, idak gi ji mang'eny, kuonde ma ji ok lere,
gik moko kaka olembe, gik moko kaka alot, ok iluok maber kapok ichamo. Koro research wacho ni H. pylori en tuo mantiere e pinjewagi, giluongo gi ni underdeveloped world, nikech e pinjewagi ntiere kuonde mang'eny ma ok ler, ma ji odak monywandore, gik moko kaka slums, kuondego. Mago e gik makelo H. pylori. Ma jogo ma samoro dak kuonde mwanyalo wacho ni ler ok nyal bedo kod H. pylori, koso ginyalo bedo godo? Koro jomodak kuonde maler, mano duoko risk ni mar yudo H. pylori. Nekech research wacho ni pinje moko kaka Europe gini, H. pylori kono, ji matis sana ni godo. Nekech kuondego gin developed, gin kuonde ma kata pi ma government kelo ne ji gin pi maler, chiemo ma gichamo ler. Koro H. pylori yudo ni ng'eny kuonde wagi, nekech oluwore gi ler mar ji, ler mar dhano. Kaka iwinjo no nyakwara Mugia Jwang' mane twak wa odiochieng' ma kawuono H. pylori, ni watiere kod picha maber mokalo ka adwa ni mondo mi kaka wamedo sudo kod chenro ni tinyalo neno ni ponono ni intiere kod idak kama ji ng'enye mokalo, inyalo bedo kod thuolo mamalo mar yudo H. pylori ka ponono ni ok iritori e yo makare. Wadendo kacha ni poor hygiene, kaeto bende yore mag pi kaka pi minyaga, pi sewage kod weche makamago. Iwacho no kacha ni kaponono ni losruok nyalo bedo e water supply, samoro watu pi aora to kwachwak pigno imodhe amodha. Healthcare professionals kaponono ni gionge, mano ne itemo nyisowa nang'o Dr. Claire kar healthcare professionals, kar risk factors kanyo? Koro healthcare professionals kaka daktari, nurses, gibe ginyalo yudo nekech giromo gi ji mang'eny man gi H. pylori, bende githiedho joma nigi H. pylori. Koro ki iyudo ng'ato man gi H. pylori, imule, ama kata jo lab gimulo losruok gi ka gipimo. To ibende ok irwako, giluongo gi ni personal protective equipment, ok irwako gik mag tich mondo ne girwak kapok imulo ng'ato. Mano be nyalo miyo yud H. pylori. Ma kaponono ni dwari mondo mi thuolo yudog chien nyaka ine weche mag ler kabisa. Yes. Ichwako pi, iluoko lembe kod weche makamago. Daher mondo mi pimnwa mana matina ni seche ma ng'ato nyalo bedo ni nitiere kod H. pylori, ranyisi mage mobo yudo, nikech kane wadhi matuti pimonwa kacha onyalo kelo kata ulcers, mano kaponono no dhi ahinya to kapok ochopo level mar kelo ulcers. Koro ji mang'eny man gi H. pylori, thothgi onge gi ranyisi mag tuo. Koro inya yudo ni ng'ato nigi H. pylori to kia nekech onge gi ranyisi mag tuo. Lakini joma yudo ranyisi inya yudo ni koro gibedo gi ich kach. To thoth ji wacho ni ich kach no en kagima nitie mach e kagima wang'. Kasto bende iyudo kagima in gi gas mang'eny e iyi, ikuot, in gi muya mang'eny e iyi, jok moko winjo ng'ok, iwinjo ng'ok to king'ok, jok moko bende ng'ok, ama seche moko ambululu nyalo goyi, ama diep, ionge gi appetite, gik machalo kamano. Ama ka H. pylori koro ibedo godo aming'a modhi sana, mokelo koro adhola, to onyalo kata koro miyo losruok ni bedo marateng' nekech en gi remo. Lakini ji mang'eny, hospital, ji mang'eny maneno biro ga gi ich kach ema kelo ga ji hospital. Mori nyalo pimo mana matin nono ni seche ma ng'ato ose romo gi kute gi kata ochamo gi e chiemo, omodho gi e pi, kaw thuolo marom nade mondo mi ochak neno ranyisi? Koro mano pogore, luwore gi del ng'ato. Ing'e ni immunity wa pogore from ng'ato to ng'ato. Immunity wa opogore. Koro inya yudo ni nitiere ng'ama onya chamo chiemo ama omodho pi ma ok ler to oyudo ranyisi mag tuo sechego. Jomoko ndalo achiel, jomoko ndalo ariyo, jomoko week. Koro mano luwore gi immunity mar ng'ato. To jomoko be ok yud ranyisi. Ok yud ranyisi to nitiere kod chandruok, to tuo nitiere dendi. Tuo nitiere dendi. Mane mapani nikech koro ionge gi ranyisi koro kibi thiedhe, Yes. kata obiro kelo ni chandruoge kata complications. Kamano.
yenwa wakawiyo nyakwara Mugiajuang ka waduogo to wabodhi nyime mana gi kar ranyisi no. Kineno ranyisi gi samoro onge kod ranyisi inyalo timo nang'o mondo mifweny ni nitiere kod kute mag H pylori e dendi. Kaeto seche mwadi nyime no bende daher paro ni namba mar SMS en 236000. Ornwa ote machuok Dr. Claire bro duoko kaka wamedo sudo miyo kik isud kata matin. Mwezi kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Mr. Shock no chunga rusni mana nikech noko yudo gimana mana maneno dwaro nowacho ni wamiyo tese mag puodho kapok watimo rus. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Kapak Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' Sachaga. Ibiro utenda kama ndichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Kaja duong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kijoki. Waluong ne polis. Yes, ayuri. Stop it. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno Manera Mogi TV. Ticha beach kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba Luo benga kachil kora jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadokocha nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka.
chenro mar pur gi ohala kawuono adwa nanyisi ni wapuonjore kit pith mar mchele mar kom. Onego bedni kusechopo kata onego bedni ang'e nabro gunda di puodho. Koro kanyo ka koso nini takwano tilesenadi tabro dhi kuma koro wakecha takwano grains mar mchele tabro go kwano gi puodho no te tanyisi ni alori puodho ne bro nwang'o gunde 45 kata 50. Mashin ni en mar rego mchele. Kosea puodho ikelo to waregoni idhi chamo mchele. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo H pylori kanyen mane wantiere kane wang'iyo ranyisi mabende wacho ni samoro ng'ato nyalo bedo kode to onge kod ranyisi kata achiel. Nipimonwa kata ni nitiere jomoko mabende nyalo yude to ok ni odak kamonywandore ok ni ochamo chiemo ma olil kata no modho pi molil to ere kaka oyudo H pylori. Koro ntie research ma wacho ni ntiere jomoko ma genetics gi genetics en kaka dendi ntiere kako chwei ntiere jomoko manigi kaka genetics gi chal miyo gi yudo H pylori e yo mayot molo jomoko nekech kaka ochwegi lakini gima miyo ji yudo H pylori sana genetics mano wanya wacho ni en okelo H pylori but en gima matin sana gima miyo ji yudo H pylori luore gi ler mar dhano and lifestyle kakidak yes kamano ka ng'ato neno ranyisi gi onego bedni otimo nang'o to kaeto wachako gi kidenyi machielo ponono ni ng'ato ok oyudo ranyisi nikech ni wacho ni ng'ato be samoro ok nyal yudo ranyisi to tuo nitiere kod kute mag H pylori. Koro kiyudo ranyisi gi mag tuo kaka wawacho ich kai ionge appetite iwinjo ng'ok kaming'ok iyudo ka in gi gas mang'eny e in gi muya mang'eny iyi kuot kiyudo ranyisi gi onego idhi osuptal mondo daktari ong'iyi. Koro kibiro osuptal ok wanya ng'eyo ni in gi H pylori nyaka wapimi. Koro ntie yo ma wapimo godo ng'ato. Koro ntie yo 4 e Kenya kae yo ma watiyo godo sana en wang'iyo losruokni. Koro wakawo losruokni dhi e lab timo test mar H pylori kasto okonowa ka in gi H pylori ama ionge godo. Kasto ntiere yo mar 2 ma wanya ng'iyo mano ok wati godo sana Kenya but muya mawuok e dhogi. H pylori ni ogologa chemicals kaka na wacho kutegi opondo e iyi kasto ochamo iyi ogolo chemicals moko. Koro chemicals gi wuok e muya mar dhogi. Koro pinje mantiere gi advanced machines ginyalo ng'iyo muya ni ma ging'e ka muya no nigi H pylori ama onge godo. Yo mar 3 ma wanya ng'iyo bende ka in gi H pylori wang'iyo remo. Koro mar remo ok wati godo sana Kenya nekech en yo ma ok en accurate. Oko konwa maber. Onyalo konwa ni in gi H pylori to ionge godo ama konwa ni ionge godo to kare in godo. Koro en yo ma Kenya kayo ok wati kode sana. Koro yo moro kendo ma wanyalo ng'e ni in gi H pylori en gima oluongo ni endoscopy. Endoscopy en machine ma wasoyo e dhogi en gi picha kanyo. Koro en gi kamera yani matin. Koro kamera no donjo e iyi kasto ong'iyo iyi wang'iyo kuonde ma ocham kuonde molokorego kasto ong'wenyo matin. Koro koseng'wenyo to owuok kumong'wenyo no sample no emitere lab kasto wapimo to okonowa ka in gi H pylori ama ionge godo. Lakini Kenya kae yo ma itiyo godo sana en mar losruok. To ong'eny marom nade Kenya ka ong'eny marom nade pacho kae tuo mar H pylori. Koro tuo mar H pylori research wacho ni 50% mar jite e pinywa ni ntiere gi H pylori lakini thoth gi ok yani gin gi H pylori. 50% mano ni malo? 50% ni malo. Because research wacho ni
approximately about 50% mar ji te ni godo lakini thoth gi okia. Nikech ni wachno wakacha ni samoro ng'ato onge kod ranyisi to 50% kata kwenda tamalo 50 mar ji nyalo bedo kode. To kapono ni ok othiedhe maber to nyalo kelo ulcers magina dhonde kod weche makamago. Ere gima ng'ato nego beni timo ionge kod ranyisi to ichichni mori nyalo bedo kod H pylori. Koro nikech ji te onge ntiere jok ma onge gi ranyisi mag tuo. Koro kae makuma insurance kaka seche mani chako ni iwacho CIC. Koro ntiere insurance mang'eny Kenya kaka CIC gin gi services modhuro. Koro e services gi ntiere gima gitimo miluongo ni wellness. Wellness ngiso ni kaka insani Ruth okituo idhi adhi hospital ni gingi dendi. Koro mano gima jo Kenya mang'eny ok timga. Girito ni gibed matuo koka gidhi hospital. Koro biro hospital to wang'iyo rembi, watimo picha, wang'iyo losruok ni maduong', losruok matis, wang'iyo ang'iya dendi te. Koro losruok maduong' kanyo wapimo H pylori. To ka H pylori wapimo to wayudo ni en positive nyaka wathiedhe kata ka ionge gi ranyisi moramora mag tuo. Koro mano e gima nyalo kono jo Kenya mondo tim mang'eny. Ok ochuno ni nyaka ibed matuo kokidhi hospital. En gima inyalo timo higa ka higa. Iamua tu ni idhi hospital kawuono ka tuo adwa ng'iyo denda ane ka ntiere shida moramora e denda. Mana kama wantiere ma ng'ato nyalo dhi e hospital to icheko dende no wantiere ga kod weche moko kata paro moko kaka oganda ta daher mondo mi Dr. Claire iwe kama tin wacho ga ni kaponono ni okituo idhi mango e hospital kaito iwacho ga bende samoro kaka ng'ato ntiere kod okumba kata insurance ni jo hospital kod eno ga insurance to gibo timo ni test kata maonge gibo mi kata yedhe moko nego bed ani mi mondo mi Koro an kumatiyo anyalo wuoyo ntiere hospital mang'eny Kenya mok tim kamano. Ang'eni mano en issue manyalo miyo koro jopiny ok dhi hospital nikech giwacho ni ang' ne watim tests ma ok gin important, wami yath ma dendi wami yath ma okihitaji. Koro ng'ato kobiro hospital okotuo mano gima wa encourage ji mang'eny otimo. Koro kibiro ntiere gik ma awach ni basic manyaka wang'i e dendi. Koro pressure nyaka wang'i sukari nikech gin gik ma jo Kenya mang'eny ni godo. Number 1 gikia gik moko kaka pressure, gik moko kaka tuo mar sukari kata H pylori ni thoth jo Kenya ni godo lakini gikia nikech gionge gi ranyisi mag tuo kata pressure gi sukari gionge ga gi ranyisi mag tuo. Koro magi gik ma basic ma nyaka wang'i nikech magi gik ma affect jo Kenya mang'eny. Koro tests ma nyaka watim gin kaka H pylori, watimo sukari, watimo pressure, ka in ng'ama min wang'iyo watimo picha gik machal kamano. Koro onge kaka inyalo biro kasto watim gik ma kaka waseng'i to watim gik ma yani ng'eny mondo insurance ogol pesa mang'eny. Ok watim kamano. Ero kama nanya wamule matin mine mapek kod tuo mar H pylori. Nikech wacho kacha ni kod atamalo 50% mar jo Kenya nitiere kod chandruok niting'eni 50% ni wantiere kod mine mapek bende. Malaria waluoro ga kod mine mapek. H pylori onego beni waluoro kod mine mapek bende. Mine mapek yudo H pylori. H pylori nya yudo ng'ata. Koro gima dhi pogore gi mine mapek koro wa yath ma odhi miyogi. Koro mano awanyalo gusia ka wachopo e yath. Koro yath ma odhi miyo mine mapek opogore gi yath ma wamiyo jomoko. Nekech gin ntiere yath manyalo ketho kaka nyathi dongo ei. Koro gin special nekech ntiere yath manyaka wamigi mopogore gi yath ma wamiyo jomoko nekech gin gi nyathi madongo eigi. Ka wadok korka test kocha mori nyalo pimo ne mana oganda wanisa kaponono ni ng'ato onge kod insurance kata okumba to ni wacho ni ber ka ji dhi mondo mi ji obed tested. Test mar H pylori nyalo kawo pesa adi kama? Koro test mar H pylori opogore. Koro mano koro dhi depend gi idhi hospital mani gi facility. Koro kaka public facilities gi onya bedo between
Onya bedo between 300, 500. Mia dek gi mia abich kanyo. Koro kidhie hospitande madongo gi private nyalo bedo 1,000 kanyo. Lakini en test ma hospital te ni godo. It's en test ma very basic ma hospital te obed public, obed private, obed dispensary hospital matis en test man hospital ni godo. Erokamano ahinya Dr. Claire. En page laktari kelonwa kod CIC Group. Ngimani en mwanduni. E kambi mar okumba mar CIC wantiere kod yie ni okang' mora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma ithiedhi to idok pacho kata thieth ma ininde od thieth, clinic mag mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mar riti kiyudo masira nono maonge chudo mora mar omenda manyalo romo siling $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang' wadendo kacha ni higni 60 kadhi nyime chenro mar seniors Mediplan dhi bedo jakori e higni magaeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kinde weche mamoko. Ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Copcare Medical Cover emowinjore kodi kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Omiyo kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani gi nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Kaponono ni diher mondo miyud okumba ni, or ote machuok kindiko ni medical cover kaito ere namba mar 22471 22471 e kambi mar okumba mar CIC en wacho kod timo. Wakawuoyo ka waduogo wadhi nyime kikisud kata matin. Let's go to Vietnam. Join View Travels Group Trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072-638-838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Pogruok mar ohala maseneno nyaka nyochak e kaunti ma Migori ka en ni bei mar gik moko modhi malo. Pesa ok donji. Nyaka manyo yo mabiro golo godo parnite pachi piyo. Viene kai. Jatelo yawa. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll,
and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The Commission is working closely with the other relevant agencies to hold Rigathi Gachagua responsible and accountable for these reckless utterances. Duol mar NCIC oluongo Rigathi Gachagua mondo none kuom wacho weche ma iyango ni nyalo moko lwenye pacho ka. Nominated Senator Gloria Orwoba has been expelled from the party. Senator ceased to be a UDA nominee to the Senate. Speaker mar Senate olando ni kom Senator mogwel Gloria Orwoba odong' nono bang' UDA riembe, to kata kamano doho ochungo kumno. Ameleta tinga imekuja kuadai, tutaishi nywe. Sirikal ochako chenro mar gero ohinga e aora ma Nyando mar geng'o oula mosebedo ka kelo midhiero e alworano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Aneno ka penjo sichako donjo Dr. Claire. Penjo moro wacho ka ni penj na daktari ni kantiere kod rem but penda to en rem ma usiko mano nyalo nyiso ni antiere kod H. pylori koso nyalo nyiso ni antiere kod chandruok mane. Koro mano rem but pende. Rem mora mar ich okwanya ng'eyo ni in gi H. pylori ama ionge godo nyaka idhi osuptal. Koro anyalo duoke ni odhi osuptal, odhi opim losruok ne, kasto giyud ka en gi H. pylori ama onge godo koka githiedhe. Erokamano ahinya. Penjo machielo wacho ka mano en Fred Jaseme Kombewa. En openjo laktar ni kantiere Gatundu wacho mana ni chenro ler mokalo kendo omor godo. Namba mar SMS en 23690. Ka ng'ato oseneno ranyisi gi kata koko neno ranyisi to biro iri kaka daktari ni pimonwa kata kaka thothne utimo nonro inyalo time kokalo losruok, kokalo remo, kokalo muya mandiwuok e dhog ng'ato kata kokalo kuom endoscopy kaka ni wachonwa cha. Kosetim diagnosis, thieth nitiere mar H. pylori? Thieth nitiere mar H. pylori. Koro ka wasepimi, wapimo eyo miwachogo, wayudo ni H. pylori obiro, ni in gi H. pylori, wachako thieth. Koro thieth mar H. pylori en ga waluonge ni H. pylori kit. Koro H. pylori kit nigi yedhe adek. Yedhe gi nitiere ariyo ma antibiotics. Antibiotics magi yedhe ma tieko bacteria e dendi. To achiel en yath ma duoko acid piny e iyi. Nekech H. pylori miyo acid ma nitiere iyi dhi malo. Koro H. pylori kits gin ga gi yedhe adek go. Antibiotics ariyo gi achiel maduoko acid piny e iyi. Kits gin tiere mang'eny sana e Kenya. Lakini inyayudo ni combinations go opogore, lakini nyaka gibed gi yedhe adek go. Koro kit ni kawamiyo ng'ato to omuonye ndalo 14. Imuonye gokinyi, imuonye godhiambo. Ndalo 14. To ji mang'eny weyo muonyo kit e kore. Ji mang'eny sana. Ji mang'eny maseneno oduogo oweyo muonyo kit ni e kore nekech en gi yedhe adek kaka nese wacho cha. To yedhe gi seche moko teko gi ng'eny. Koro inyayudo ni teko gi ng'eny, koro seche moko iol kodgi. Ok muonyo ti iol. Iol ama dendi ma ol koso pachi ma ol kodgi. Seche moko dendi iol, to seche moko bende gimiyo iyudo koro iwinjo ng'ok. Koro H. pylori onya miyo iwinj ng'ok, lakini yedhe gi bende koro nyalo medo iwinj ng'ok kendo. Koro inyayudo ni ji mang'eny weyo gi sana nekech winjo ng'ok no. Ji weyo katikati. Onego imuonye mitiek ndalo 14 koka
H pylori o kaka kute no bakteria no orume dendi. Kokitieko ndalo 14 kodhi rumo. Koro kisetieko ndalo 14 mar kit idhi mbele. Maka kanyo Dr. Claire kawie simu. Okay. Hello, penj laktar. Hello. Wadhi nyime Dr. Claire ni wacho kacha ni onego beni muonye kuom ndalo 14 to iwacho ni giting'o yedhe adek mimuonyo gokinyi gi godhiambo to en pile kuom ndalo 14 pile ndalo 14 koro kisetieko ndalo 14 mar muonyo H pylori kit idhi mbele gi koro yath moro ma duoko acid pinyni koro idhi mbele kod en kende ene kit yes but koro kisetieko ndalo 14 mar kit idhi mbele kod en kende ndalo 14 kendo koro mano en dwe achiel koro kisetieko dwe achiel iduogo wapimo kendo wayudo ka H pylori pod in godo amorumo koro ji mang'eny weyo muonyo yath katikati giweye kore to mano ok ber nikech mano miyo H pylori okrume dendi ama orumo to duogo nekech nokitieko muonyo yath koro ntiere special groups kaka nyithindo kaka joma nisepenja joma nigi ich koro ntiere guidelines mar Kenya mar health nyisowa kaka yedhe ma wanyalo miyogi mondo kik chandgi lakini thieth en mana kamano to thieth ntiere thieth tiyo to kimuonye kaka onegi muonye H pylori rumo to ok idhi yudo koro adhola ok idhi yudo complications mane wawachoka kik wiwil ni waseya online namba mar simu nitiere screen mari namba mar SMS bende inyalo neno mondo mi iornwa ote machuok Grace hello penj laktar konya uru gi duol ka wiye mondo wawinj penjo mar Grace. Grace, hello? Grace ochako doko lalna. Seche ma Grace olalna, wabedo ga kod chandruok mar muonyo yath kaka ipimonwa cha nikech effect mar yath e del. Dendi nyalo ol gi yath nikech oli samoro nyalo miyo idwa ni ng'og ka bende samoro pachi bende oli yedhe gi ng'eny mokalo. Ere kaka ng'ato nego beni ritore mondo mi kik gigi chid chunye e muonyo yath mondo mi muonyo yath mutieki. Koro ka wamiyo ng'ato yath mar H pylori, wamiye gi yath be mamiyo kik iwinj ng'ok. Koro idhi miye kit mar H pylori no, kasto idhi miye yath mar kweyo remo nikech thoth gibiro gi remo, gibiro gi ich kach. Koro nyaka imiye yath makweyo remo. Daktari to yateme ka simu. Okay. Hello, penj laktar? Hello, ani pangani Grace awuok Kisumu. Machiegni. So, noyuda gi H pylori 2019. Noyudi gi H pylori 2019? To oketa e kit ma iluongo ni HT1. To bang'e no, amuonyo yath weeks go te matiek to lokruok onge. Koro anyalo dok osiptal onuo pima kosa anyalo timo nang'o? Pod iwinjo ranyisi? Ranyisi mana ayudo ka pod awinjo gi awinja gik moko mane tima before amuony kit ka pod awinjo gi awinja koro mane penjo nang'o anyalo dok osiptal? Dok osiptal anyalo dok e kit kendo anyalo timo nang'o? Erokamano ahinya. Owacho ni nomiye kit, omuonyo kit motieko te, pod entiere kod ranyisi ka te, onyalo dok e osiptal. To bende mano kora medo kod opogore kod penjo mar Grace. Bende nitiere tuoche mamoko mabiro kod ranyisi to gin H pylori. Koro anya kono Grace ni kano muonyo yath, oyude gi H pylori, omuonyo yath to pod en gi ranyisi mag tuo motieko muonyo maber. Ok oweyo e kore motieko to pod en gi ranyisi, onego dog osiptal wapim kendo H pylori. To koro ka wapimo H pylori kendo wayudo ni en godo, wathiedhe kendo. Koro ka odhi mbele to pod ranyisi gi ok rum, koro kanyo warifa, mano koro waore e daktari maduong', daktari mar ich. Daktari no waluongo ni gastroenterologist. Koro ka ng'ato wasepimo H pylori dichiel, wamiye yath, ochako duogo en godo, wamiye yath. Koro mano waore daktari maduong', daktari mar ich kende mondo koro okonye. Hello, penj laktar? Gima wacho kanyo no, nase muonyo yedhe go matieko. To pod awinjo mana ka gilere, pod chanda, kendo denda pod awinjo mana ka iya rewni, to denda wang'a to seche moko ma sweat. To koro sani endi omedre moidho
Nyaka dhoga winjo ka lewa kauka. To dhoga bende tuo. Gik moko ainago. Moko winjo ka chunya lewa. Osetimi kuom thuolo marom nade? Ochaka kanyo chan gi nyathina moro kae mabe nyisa nyuola chako ru. Intiere kanye? Antiere Sirisi. Erokamano ahinya. Dr. Claire? Aparo ni penjo ne ochalo gi penjo mar Grace. Koro kapod omuonyo yath motieko, ok oweye kore, to pod owinjo ka gima en gi ranyisi, onego odok osuptal gi pime kendo. To ka ma gima oyudo sa ka sa, koro waore oneno specialist miluongo ni gastroenterologist. To ni penjo moro ka pok ikawo penjo ne, ni wacho ni ka ntiere gik moko kendo manya kelo ranyisi gi mopogore gi H. pylori. Koro H. pylori kelo kaka nawacho en tuo miluongo ni gastritis. Gastritis en rewruok mar ich. Ntie gik mang'eny makelo rewruok mar ich makelo ulcers. Mokwongo en H. pylori, mar ariyo en yedhe manawacho ka, yedhe makweyo rem. Yedhe go kitiyo godo aming'a to be iyudo rewruok mar ich. Ntiere chiemo moko be makichamo, chiemo nigi spices mang'eny be nyalo kelo. Kimadho, joma tiyo gi kong'o sana be nyalo yudo gastritis ni. Koro ntiere gik mang'eny makelo gastritis, rewruok mar ich. H. pylori en namba achiel, en achiel kuom gi. But ntiere gik mang'eny, ntiere yo mang'eny minyalo yudo. Koro ka pod in godo to wapimo H. pylori to en negative, koro waparo ni ntiere gimoro kendo makele, ok en H. pylori. Antiere kod Philip, Elaine. Philip, hello? Penj laktar? Machiegni? Philip, kawuok Homa Bay. Machiegni? Penjo laktar ne ya. Adhi osuptal manopima. Nayuda gi tuo mar H. pylori. Anondikna yedhe moko ni sae niket mondo namuony. Namuonyo gi temo natieko gi. Awinjo mana ka ranyisi go moro medra ameda, mano to nyiso nang'o. En penjo modwa chalo gi penjo wariyo mokalo kato. En man koro mande ni toch ni koro ranyisi gi medore. Koro en Philip. Koro ki omuonyo yath to ranyisi medore, pod onego odhiyo odogo pime. Koro en opime to oyud ni en gi H. pylori. Nitie kamoro mano kawinjo maber. Opime oyud ni en gi H. pylori, omuonyo yath, otieko, ranyisi pod medore. Ranyisi medore. Koro inya yudo ni ntiere gima koro aneno, ntiere gima aneno ma hospital moko timo. Gimiyo ng'ato kit, gimi kit kende, koro ok gimi moro mane wawacho ni koro iendeleza ndalo 14 kendo moko. Nekech H. pylori ochamo iyi. Koro kata kimuonyo kit imuonyi ndalo 14. To pod nekech ochamo iyi, damage motime iyi kanyo ok ruma gi ndalo 14 no. Koro emomiyo wamiyo ng'ato kendo yath maduoko acid piny, omuony mano kendo ndalo 14, kasto kosemuonyo mago to oduogo wapime. Kasto ber bende mondo imiyo ng'ato yedhe miluongo ni probiotics. Probiotics gini yath ma giduoko lining mar iyi obed maber. Koro kimiyo ng'ato imiye kit, imiye moendeleza mar ndalo 14 kosetieko kit, imiye probiotics bende, mano tiyo maber molo kimiyo ng'ato. Inya yudo ni jomoko miyo ng'ato kit kende to giweyo kamano. Giweyo probiotics. Giweyo probiotics, giweyo moro ni maduoko acid piny. Koro negi imi ng'ato gigo te, nekech gini onego odhi mbele dwe achiel. Koro kitimo kamano, miyo by the time mutieko koro muonyo yedhe gite dwe achiel, lining marie ochiegni dok back to normal.
Koro inya yudo ni joma penjo go maybe ne omigi kit kende ok omigi probiotics. Ma onego beni laktar be ng'eyo nikech ing'e kaka jatuo ok abi ng'eyo. Koro ber ka laktar bende miya nyaka probiotics te. Koro seche ma waneno ko nyalo kelo chandruoge mang'eny to wadwa ni mondo wageng'e mondo kik wabed kod chandruoge gi. Koro geng'e ema wadwa ni wadonje. Okay. Koro chandruoge ma wanya yudo H pylori mokwongo ne wawacho ni okelo rewruok mar ich gastritis. Koro gastritis ni koki thiedhe iyudo adhola. Koro adhola gi seche moko gichwero remo. To ka gichwero remo inya yudo ni koro remo mane remo mane dendi koro dok piny. Koro mane chandruok minya yudo H pylori ni. Kaso chandruok moro ka adhola gi kendo ka in kod gi aming'a okithiedho gi iyudo koro kansa mar ich. Koro kidwaro ni i-prevent kik iyud chandruok gi, koro mokwongo magi koro luwore gi gik ma miyo iyudo H pylori. Koro magi gik ma wadwaro ni kik iyud. Koro iluoko lweti, en ler, imodho pi maler, ichamo chiemo michamo, otede maber, otede gi pi maler, gik moko kaka olembe, alot, iluoko maber kapok itedo, kapok imulo chiemo, kata kapok itedo, iluoko lweti. Kumidake, obed kuma ler, ok kumonywandore, kuma ji ng'enye sana. To koro kiseyudo H pylori onego imuony yath mitiek te nikech kokitieko muonyo yath H pylori ok dhi rumo ama H pylori dhi duogo. Kasto kin gi ng'at moro e ot man gi H pylori e bende omuony yath motiek nikech ka in ionge godo to en godo to ok omuonyo yath motieko te ok en ng'ama ler omulo gik ma ibe itiyo godo dhi miyo iyud H pylori. Koro mage gik minyalo timo mondo koro kik iyud H pylori no. Erokamano nyaponono ni ng'ato dwa tudore kodi ni wachni inyalo yudi Avenue, inyalo yudi kanye kendo ko namba mar simu kinyalo miyo wa mondo mi wagol twak e studio ka. Okay, inya yuda Avenue, inya yuda bende atie hospital moro iluongo ni PCA Kikuyu Hospital, inya yuda e hospitendego. Koro Avenue inya yuda e branches mang'eny. Maka wadwari to abia Avenue kata Kikuyu. Yes. Erokamano nya Dr. Claire waduoko ni erokamano mathoth ageno ni odiochieng' machielo iboduogo wagoye mbaka e chenro mar penj laktar. Aboduogo. Erokamano ahinya. Asante sana Dr. Claire, erokamano ahinya director na Lindsay, erokamano ahinya producer na Perpetua, erokamano ahinya jogo mochung'ne picha kaachiel kod taya, kaachiel kod in jahera mar chenro ni iwinjo ni en luoko lwedo gi pi mamol gi sabun, en luoko lembe maber kaachiel kod alode, en chwako chiemo maber, en chwako pi kata thiedho pi kata modho pi mothiedhi mondo mi kik wagam kute mag H pylori. Erokamano mathoth nyaka kendo odiochieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ne ngima en mwandu oriti masani.